Kama the Madison General. Yes. Madison General kore kuma gikimigeno maonge ngima batigeno nikech wan gi gik ma wageno kabisa. Gikimigeno maonge ngima ikaone gi insurance. Ng'enyne insurance ni bedo ma ka gimoro otimo gini ka en electronics in gi ng'amonagi ng'amoero thumi gi thumbi moro mondisore maber ikawo ti insure stima nyalo biro mateko ne ng'eny saidi mawang' ni thum mano boka mano can be covered maka gima kamano timre tiyudo kaka ibedo compensated. Mtoka mari kinyio mtoka mayom mang'ich iriembogo oking'eyo chieng' ma onge ng'ama wuok e ot kong'eyo ni dhi yudo accident. Yes. But gigo timore. Mago gik matimore. Koro kendo mano ibo kawo insurance, comprehensive insurance. To in fact kidhi kata mane records mag IRA. IRA is the Insurance Regulatory Authority. Ma ochung'nwa ma ng'iyo ni to the insurance industry timang'o. Ibo nwang'o ka Madison General Insurance en achiel kuom kembe ma iwacho ma Insurance Regulatory Authority wacho ni chudo girang'eny mamalo. Koro kikiluor kendo kaka ng'ama nigi gire migeno kidwaro insurance kichang'eni in the past insurance kembe mag insurance obedo gi nying marach kabisa. But mago gin gik masani koro change nikech chik nitie marito lony sani ng'eny. Chik bende ose advance ma is taking care of the client. Customer en ng'ama ing'iyo girang'eny mamalo kabisa. Koro ma kikiluor kiyudo chandruok to Madison bro bire makaw ni chandruok no kete obed manyap kabisa. Ndio kama nanya